machiegni e paw tuke kuma timb adhula ma Select Club Ndugu Queens B kod Angaza B e joloch e tuke mag Angaza Tournament manobagi e skul primar ma Olympic. Tuke manobagi e kidieny mar yawuoyi, nyiri kod jomadongo ewi puonjo oganda ewi tuo mar sickle cell. Tuke go manoywayo timbe 12 noweyo ka ipuonjo jonyuol kod nyithindo manigi tuo mar sickle cell kendo medo ng'eyo margi ewi ritruok, thieth kod bedo jochir. Jatatije mar Angaza Community Project Caroline Chieng'orwa owacho ni tukegi osekonyo chiwo puonj, ng'eyo kendo jiwo jonyuol manigi nyithindo manigi tuo makamano. Angaza Community Project mwachakoni wadwa ni mondo wakony nyithindo mantiere gi sickle cell. Wasefwenyo ni sickle cell ni en tuo machando nyithindo sana ei Kibira wakai. Koro wadwa ni mondo ka ber to wawachne jopiny mondo ng'e ni tuo ni osebet kama koro en kama rach. Omako nyithindo ma riek manyalo konyowa to githo piyo piyo kuomwa. Ok ochuno ni ka nyathini sickle cell omako to en tho. Inyalo okwa nyathini. Kasto mondo wakwa jopiny kata mna jotendwa ma joluogi mondo gikonywa wayud yo mwanyalo gero go hospital ne nyithindo manigi sickle cell. Rowere maheo gana chiel ne obiro kanyakla